Chunya omiyo nying Nyasaye duong' ahinya okinyi ma kawuono ma jaber ma Nyasaye osemiyowa mondo warom kendo nyadichiel kendo jawinjo kendo janeno Lolwe TV ka mondo walalre kuom wach manade ma Ruoth ne keto e chunya mondo waromi odiochieng' ma kawuono. Yie mondo wasom kodi wach Nyasaye kapok asom wach Nyasaye nyinga LEONARD Mondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're Nairobi ka e piny mar Dandora Phase 4 tok kare supermarket kanye ma Ruoth omiwa ng'wono kendo kanye mwaleme. Onyuala e piny mar Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramonde e gweng' mar Agoro kod jaduong' Alfred Mondi Sewe an wuod Mondi. Kuom mano adwar mondo wadhi wach Nyasaye mondo nying Nyasaye chuon wang' duong'. Muma modhi wuoye en ruodhi mokwongo 18 ruodhi mokwongo 18 kara achiel ruodhi mokwongo 18 chakra achiel wacho kama: kendo nobedo bang' ndalo mang'eny eka wach mar Jehova nobiro ni Elijah e higa mar 3 kowacho dhiyo inyisri ni Ahab kendo anaor koth kuom piny. Kendo Elijah nodhiyo monyisre ni Ahab to kech ne duong' e Samaria. Yenauru mondo achikra mondo adhi 37 nikech bor. 37 wacho kama: winja a Jehova winja mondo jogi winja a Jehova winja mondo jogi eki onge ni in Jehova ine Nyasaye kendo iseloko chunygi giduogo. Eka mach mar Jehova noluor motieko misango miwang'o kod yien gi kite gi buru kendo noywagogi gi pi wang'e e hula. Kendo ka ji duto noneno kamano ne gipodho piny auma kendo ne giwacho, Jehova ine Nyasaye, Jehova ine Nyasaye. Kendo Elijah nokonigi ni makuru jonabi mag Baal kik uwe kata ng'ato achiel tony. Mine gimakogi kendo Elijah nokelogi mwalo nyaka aora mar Kishon monegogi kanyo. Nyasachwa go ni erokamano. Wamiyo nyingi duong' wapako nyingi, nying man gi teko, nying man gi nyalo, nying man gi loch. Okinyi beri sekele Lolwe TV ka mondo nyingi onwang' duong'. Ruoth atimara nono nikech wach mating'o kata gima an go awuon mamara to onge to mana miketo kuoma. Omiyo Nyasaye maka wir dhoga Roho Maler kaw tich kitaya mondo awuo kod jogi kuom wach manade mani iketo e chunyi odiochieng' ma kawuono mondo nyingi onwang' duong'. Kichako koda itieko koda bro goni erokamano e happy Ngeso ma Jawar. Amen. Jawinjo kendo janeno mara ma Ruoth okelo odiochieng' ma kawuono, chunya goni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mondo warom ka kendo watudre wach manade mane Ruoth keto e chunya mondo wawuoye. Ruoth ne keto wach moro e chunya to wachne mana agombo mondo iwinj ka kinde duto isekawo thuolo mari mondo iwinj wach manade ma Ruoth oketo kuoma mondo awinj. Badwa nagoni erokamano jawinjo kendo janeno mara kuom kawo thuolo mari misegabedo kikawo kinde duto mondo iwinj wach manade ma Ruoth ketona mondo awuoye kinde machalo kama ma piny tekie, kinde machalo kama ma piny lwenje ng'enyie, kinde machalo kama ma gik mamako ji ng'eny. Nyasaye ne ora mondo awuo kodi jawinjo kendo janeno mara no en kinde mone giikri mondo ogoli kama intie to chieri mondo ting'i malo. En kinde ma Ruoth ne ora na wuo kod jal moro mowinjo neno ka en to sedhi piny kendo gik mosekale tek kendo ogombo mondo chier mondo oting'e malo kendo. Nyasaye ne ora kod jal moro ma lwenje mosekale, tuoche mosekale, ohande kaka osedok piny, ng'ama dwa mondo yik mondo ting' malo kendo. Mane jal mane Ruoth oro odiochieng' ma kawuono mondo awuo kodo ne en Nyasaye ma jachier gik mosetho, en Nyasaye ma jagol ji chandruok, en Nyasaye ma jater dhano yo ng'ala machielo. Kendo kata kodoko ni kawuono ngima oseteri e lowo, kata kodoko ni kawuono familia ni osedok piny, to Nyasaye nyalo chiere. Koro en kinde modwano mondo jogo oikre mondo chier joge kotero yo ng'ala machielo manodwano mondo tergie. Kane higa ni chakre nitie weche mana
nadi mane Nyasaye wuoye nodwa na mondo tim ni joge no wacho ni ma higa marwa mar keyo kata kamano king'iyo gimisekeyo onge to Nyasaye nyiso ne en kinde ma ji onego ikre mondo chiergi mondo gik manochiko no bro time ngimagi gigo yudore mane wach madwa mondo wuoye chwe makawuono kendo mane muma masomo madwan mondo wawuoye mem kinde ni weche mokale ng'eng e kinde ni weche mabero withwa ng'eng e kinde ni nitie koko mang'eng momako wi dhano kendo dhano ok nyal winjo wach ma Nyasaye wacho to Nyasaye ne gombo no yudie joge moko manyalo chiko itgi oyudie joge moko manyalo chiko itgi mondo winj to Nyasaye wachang'o iye koko manitie ni nitie koko mag siasa nitie koko mag dhier nitie koko mag tuoche nitie koko mang'eng mag lwenje mag familia nitie koko mang'eng modino itho dhano kata kamano dhano poko chiko itgi ni Nyasaye to Nyasaye ne gombo no nwang'ie dhako moro oyudie dichuo moro oyudie wuoyi moro oyudie mama moro madogombo mondo chik ite mondo penjre to kinde ma piny tekie ni Nyasaye to wachang'o nikech Nyasaye to kata kodoko nweche tek to Nyasaye to jawuoyo ma emomiyo na gombo winjo kendo janeno ni kaw thuolo mondo ibedi e piny mondo iwinj ni Nyasaye gombo ni tim ang'o nitie gima Nyasaye gombo ni tim Nyasaye gombo ni kawie thuolo mari mondo ichikie iti iwinj ni to weche ma ndalo ma piny tekie ni Nyasaye to wachang'o nikech Nyasaye to nitie kendo Nyasaye jawuoyo Nyasaye to nitie kendo Nyasaye no kod wach Nyasaye to nitie kendo Nyasaye no kod wach modwa mondo pim kodi okinyi ma jaberni agoni Nyasaye no erokamano mosemi thuolo mondo ibed piny agoni Nyasaye no erokamano mosemi thuolo mondo iwinj na en to wachang'o kod ngimani e kinde ma piny tekie ni agoni Nyasaye no erokamano mosemi thuolo mondo ibedie kod paro na kata kodoko ni kale wach moro matek to Nyasaye pod nyalo wuoyo muma mwasomo wuoyo kuom jatich Nyasaye Elijah muma mwasomo wacho malong'o niya ni e kinde mar Elijah ne en janabi e piny Israel Elijah kaka janabi no koro ni higni 3 piny Israel piny no bro bedo piny Samaria bro bedo kod kech kendo piny Samaria onge gi koth ok bichwe kendo bang' higni 3 makano koro wachno no bedo matek manochune no dhi pondo makmen kama no ponde ne chune ni nyako odwo olam Nyasaye ne chune nyako man Nyasaye ne chune nyako rit kuom Nyasaye nikech ne kowuok oko nyalo nege ne kowuok oko to weche ne kobeyo gik mane buoge ne nitie kata kane en janabi ma Nyasaye kamano to gik moko ne nitie mane buoge kata kane en janabi ma Nyasaye kamano to nitie weche mane ma ekwe kata kane en janabi ma Nyasaye kamano to nitie lwenje manochome ok no nyal wuotha koro no pondo e rogo no pondo kolamo Nyasaye no pondo kochomo wang'e kuom Nyasaye e kinde ma wantie ni wach mane ruoth wacho mondo wuoye ne en kinde ma kata kodoko ni sekale matek to ruoth ne gombo mondo ne jal moro manyalo chiko ite jal moro manyalo penjo ni Nyasaye iwachang'o kuom ngimana jal moro manyalo penjo ni Nyasaye iwuoyo nadi kuom nyithinda jal moro manyalo penjo ni Nyasaye iwuoyo nadi kuom tich matiyo jal moro manyalo penjo ni Nyasaye iwuoyo nadi kuom familia nane jal moro manyalo penjo ni Nyasaye tuo makoro gore odani dalawane tuo modore kuom nyithindane tuo mogore kuom jaodane jal moro manyalo penjo ni Nyasaye tuo ni bobro kalo nade e wach manadi momako ng'ata nikech nitie gima omako ng'ato nitie gima mayo ng'ato kwe nitie wach moro modonji dala moro mok mi jomo kobed kod kwe mane wach mar ruoth ora mondo wach no gombo yudie jal moro manyalo wacho na pana ndio tuo to sebiro ndio dhier to sedonjo ndio nyithindo kunyalo somo nyithindo bet dhot ga somo tami man Nyasaye to wuoyo ga Nyasaye no gombo mondo nwang'e ng'at moro makata koko ng'e gigo baro wi gigo maikwe gigo miyo kinyal bedo kod chuny mokwe kata kamano Nyasaye gombo ng'at moro manyalo chiko ite Nyasaye manyo ng'at moro manyalo penjo ni Nyasaye iwachang'o kuoma Nyasaye manyo ng'at moro manyalo wacho na an piny to be anyalo chier abed manyono piny kendo Nyasaye manyo jal moro mapenjro diche makawuono ni Nyasaye kama antieni karabe pod in koda Nyasaye manyo jal moro mapenjre kama enitie ni Nyasaye ngima na gik moko tek familia ne gik moko kethore ohanda ni lo ngi familia
ng'ana okethore to be pod inyalo ting'e malo nyadichiel kendo jalno Nyasaye dwa miye duoko deche makawuono jalno Nyasaye oikore mondo timne ber jalno Nyasaye oikore mondo timne ng'uono jalno Nyasaye oikore mondo gole kama entie to ting'e malo nyadichiel kendo kitimo ikruok mwadwa wuoye Nyasaye biro bedo jakore muma mwasomo wacho malong'o niya no ruoth nogolo nowuoyo kod Elija bang' ka piny osebedo kech bang' ka piny osebedo matek bang' ka piny osebedo gi chandruok bang' ka piny osebedo gi weche mok yot to ruoth owuoyo kod janabi Elija ni dhi mondo inyisri kuom ruoth Ahab ruoth dwaro ni kawuono idhi mondo inyisri kuome kata kodoko ni sebedo moluor to nitie Nyasaye minyalo dhi mbelene kata kodoko ni sebedo moluor to nitie Nyasaye minyalo ringo kuome i weche matego wacho ni wuo kuato ininwang' duong' to noyawni many tiboro nwang'o Nyasaye dwaro ng'amany podi kata kodoko ni kali mikale tek to podi rita kuome odiochieng' makawuono Nyasaye ora mondo awuo kod jal moro ma nyalo rito kuome kata ka piny tek jal moro nyalo rito kuome kata ka weche ok yot jal moro manyalo rito kuome kata ka weche tek owacho e muma mar Isaya 10:10 ning'is jok makare ni gin johawi joma kare gin joma biro rito Nyasaye kata ka weche tek muma wacho ni joma kare joma biro lamo Nyasaye kata ka weche tek joma biro rito kuom Nyasaye kata ka weche tek kata kotuo to wacho ni tuo nani wach bang'eyo ni Nyasaye biro changa Nyasaye ora mondo wach ni jalno ne gin johawi gin jomogwedhi gin jomoting'o malo kata kodoko ni kawuono wach mikale tek kendo iwinjo ka ok yot mondirit Nyasaye manyo jal moro ma pod nyalo rito kuome Nyasaye ora mondo wuoge jal moro ma nyalo rito kuome kinde ma piny tek yani onyalo rito kolame onyalo rito ko Nyasaye ine geno na onyalo rito ko Nyasaye ine lochna onyalo rito kuom Nyasaye jal moro ma wacho na anta yien weche to tek ayien tuo to se donjo ayien mwanda se wokel lweta ayien tija se kethore kendo kaka timo onge jal moro Nyasaye manyo jal moro matijo kethro odiochieng' makawuono kong'iyo tije no dokie lo kaka tijeno konyalo chiemo onge kaka onyalo chulo ot onge kaka onyalo rwakre onge gik moko bedo matek ta kuome to rito kuom Nyasaye Zaburi 40:1 wacho Daudi wacho maber niya narito ruoth Nyasaye koda ming'a narito kuom ruoth Nyasaye no rito koywak ne Nyasaye na ywak ne mano chiko ite mano winja kana ywak ne kana kwamo ok na dhi yore moko mak mana ne aywak ne Daudi wacho malong'o ni na ywak ne ruoth Nyasaye kana ywak ne to Nyasaye ok no jwang'a Rito ndio weche ne mane miya wichkuot ne nitie weche mane miya jichaya ne nitie weche mane miya wichkuot e ngimana ne nitie mak mana Daudi wacho na rito kuom ruoth Nyasaye koda ming'a ok no rita no rito kinde mang'eny e kinde ma wantie ni Nyasaye manyo dhako moro manyalo rito kuom ruoth Nyasaye kata kokale wach machal nade Nyasaye manyo dichuo moro manyalo rito kuom ruoth Nyasaye kata ka wach mokale tek machal nade rito kuom Nyasaye no nyiso ni ng'ano Nyasaye ikore mondo timne maber ng'ano Nyasaye ikore mondo ting'e malo kendo ng'ano Nyasaye ikore mondo mak lwete kendo Nyasaye ora mondo wuo kod dhako moro ni jogo mabiro rito kuome kata kodoko no hali mikale en hali ma jiko neno to wacho no manego to chal kamifuo okin kod okiti kod pachi manego kanyal rito Nyasaye manyo ng'amorito Daudi wacho ni weche manokale ne enio todo to Nyasaye kano neno todo kano ywak ne Nyasaye to Nyasaye no biro mano gole yo todo Nyasaye no kete kidi Nyasaye oketo wer manyien e dhoge nikech ang'o no rito kuom Nyasaye ja winjo kendo ja neno mara Nyasaye ora mondo wuo kod jal moro maboro kali hali moro mama wasomo wuoyo nikech ne nitie ji ne chandore ji ne kali weche matek ji no neno weche mok yot weche mane ji kale ne yot kata kamano gimane jogo timo mane chuno ni Nyasaye nyaka bi mano mulo Nyasaye mano miyo Nyasaye obedo Nyasaye Nyasaye no luongre ni Jehova nying mane jikiaga kuome no nwang'o. nwang'o nying moro kuome ne en ruoth Nyasaye in Jehova. 2 Samuel 16:9 wacho niya, Daudi
To kare Nyasaye manyo jal moro manyalo rito kuome. Nyasaye manyo jal moro manyalo wacho ni yawa an wach makaleni. Nyasaye manyo jal moro manyalo wacho ni an to kawe Nyasaye. Ndio wach makale to tek. Ndio wach makale miya wich kuot. Ndio tuo sedonje ngimana. Ndio dhier osebiro momaka. Dhier ok ne en kita. Dhier ok ne en gimane ok ne adakie dhier. Tanwang'o ka dhier osedonjo. Anwang'o ka tich mana tiyo osekethore. Aneno ka gik moko osekethore. Mak mana ni Yamo Nyasaye oro wach ne Elija nithi mondi nyisri kuom ruoth. Nyasaye dwaro ng'at moro ma kata kodoko no kale matek to nyalo dhi nyisre kuome. Kata kodoko no kale matek to ng'ano nyalo dhi nyisre kuome. Ng'ano nyalo wacho ni Nyasaye ine geno mara, ine nyalo mara, ine lochna. Muma mwasomo wacho malong'o niya kare 39 ni jogi norito kuom Nyasaye. Jogi nobolre kuom luoro Nyasaye. Kendo ka ji duto noneno mano, ne gipodho piny auma kendo giwacho ni Jehova ine Nyasaye. Jehova ine Nyasaye. Kane jogo neno gima Ruoth Nyasaye notimo. Nyasaye notimo hono. Nyasaye notimo gima lich. Nyasaye nomiyo chiemo betie. Chiemo mane onge nikech ang'o? Jog Nyasaye norito kuom Nyasaye. Jog Nyasaye nolamo Nyasaye. Jog Nyasaye no amalo mogo chong gi piny. Ng'oche kane gineno hono mane Nyasaye otimo negi to ne giluongo Nyasaye ni ine Nyasaye. Ja winjo kendo ja neno mara. Wa nyisi ni wach mikale tek. Makmana ni kirito kuom Nyasaye. Tiburo wacho ni Nyasaye kara in Nyasaye. Makmana ni kirito kuom Nyasaye. Tiburo wacho ni Nyasaye kara ine Nyasaye. Kara in mang'ato kochomo wang'e kuomi to neno nyaloni. In mang'ato kochomo wang'e kuomi to neno tekoni. Moma wacho balong'o niya jakuo biro mondo kwal. Jakuo biro mondo keth. Jakuo biro mondo neg. To Yesu wacho ni anta sebiro ni mondo uyud ngima kendo ngima moromo chuth. Jakuo biro en ok obi abia dichiel. En kata sani tieko pod obiro duogo. En janek, en jakuo, en janek. En obiro mondo keth ngimani. En odhiga to duogo, odhi to duogo. To Yesu en kobiro to biro chuth. Emomiyo akelo ng'ama kobiro to en ok olokre. Akelo Yesu makobiro to en ok odogi chien. Akelo Yesu makobiro to en ok odogi chien. Mowacho ni Ruoth Elija odhiyo kuom Ahab. Ahab oloso nyasi mondo ne Nyasaye. Ahab oro Elija mondo Elija omiyo Elija thuolo mondo koro Elija nyis Nyasache yaka gik manotimore manonyiso ni kata kane jogi chandore to jogi ok nyal dok jogi kubirumo jok manotimore manonyiso ni kata ka jogi hali mane gikale kata kodoko hali magikale ne tek to Nyasaye pod en Nyasaye. Ruoth ora monda wach ni jal moro mawinjo odiechieng' kawuono no pod en Nyasaye. Kata kodoko ni dhier donjo, dhier maliyo, dhier matek making'iyo to kakitimo onge tabiro monda wachni ni Nyasaye wachona monda wachni ni kata kaka wuono nyithindo ok nyal somo gima en ong'eyo ni gikone nyithindigo ibiro timo neno ni nyithindo okoro somo. Wach ma Ruoth owachona monda wachni ng'at moro ma ikore mondo ne berne, ma ikre mondo ne nyalone, ma ikre mondo ne lochne ni jalno nego dok kuom Nyasaye. Muma masomo wacho mabilong'o niya ni jogo nodok ir Nyasaye, jogo nodok kuom Nyasaye, jogo nolamo Nyasaye, jogo nodok kuom Nyasaye to gilamo Nyasaye gi chunygi ma iye. Osiepna Ruoth dwaro jal moro manyalo lame kinde machal kama. Ruoth dwaro jal moro manyalo dok kuome kinde machal kama. Onyiso Elija ni koro dhi mondi nyisri e mbele Ahab, dhi koro mondi nyisri. Ruoth dwaro jal moro manyalo koro dhi nyisre mbele ne. Ng'ama nyisre mbele Nyasaye en ng'ama lamo Nyasaye. Ng'ama nyisre mbele Nyasaye en ng'ama kwero richo. Ng'ama nyisre mbele Nyasaye en ng'ama nyiso Nyasaye ne ene tekone. Nyasaye ine genona, Nyasaye ine nyalona, Nyasaye onge gima datim e kinde machal kama. Nyasaye manyo dhako moro manyalo wacho ni anta ng'eyo na hali makale tek, anta ng'eyo ni wich kot ocho matin, anta ng'eyo ni gik matimre ngimana onge ng'ama dikonya. Nyasaye kokikonya to ng'ama dikonya onge. Mane jal manadi ma Ruoth dwaro kawuono, jal
moneno ka gik moko kethore to wacho na an to kawe Nyasaye. Jal maneno ka gik moko kethore to wacho na an ngimana kaka neno gik mosekethore ngimana, ohanda osekethore, tijo osekethore, familia no kethore, mak mana ni gima ng'eyo nok nyal kethore lwet Nyasaye. Adok kuom Nyasaye mondo akwaye ng'wono, adok kuom Nyasaye mondo otumna kech, adok kuom Nyasaye mondo kech ngimana kendo. Muma mwasomo kare 40 wacho kama mto Elija kendo Elija nokoni gini, makuru jonabi mag Baal, kik uwe kata ng'ata achiel. Makuru jonabi mag Baal, makuru jonabi mag Baal, kik uwe kata achiel. Nitie jonabi mag Baal manie ngimawa manyalo miyo nyalo miyo kikidhi maber, manyalo miyo mondo ng'ato wit lwete. Nitie jonabi mag Baal manie familiswa, nitie jonabi mag Baal, nitie chunje mag Baal manie momako ngimawa. Gini chunje mag ichwang, gini chunje mag mirima, gini chunje mag kuno, gini chunje mag chode, gini chunje. Elija wacho nukoro ka wiye ni Nyasaye en Nyasaye kendo ene mugeno kuome kendo ene mudwa mondo ukulre, to koro makuru jonabi mag Baal te mose sando, koro makuru jonabi mag Baal te mose mayo gweth, koro makuru jonabi mag Baal te mose miyo kudhi maber, koro makuru jonabi mag Baal te. Ka udwaro tonya dier to yieure kinde machal kama mondo umak jonabi mag Baal te, mondo wiye nitie jonabi mag Baal mose chando. Gini chunje marecho, gini chunje mag lweny, gini chunje mag mirima, mak gi uru. Ano mak gi nade? Ano mak gi kuchiwre lwet Nyasaye, ano mak gi kulamo Nyasaye. Jonabi mag Baal Elija nyiso jo mose yie kod wach makoro seneno chandruoga gi, moseneno kok gidhi maber, moseneno ka twecho nyoro gi. Nukoro kudwa mondo utony, ka udwaro mondo utony to makuru jonabi mag Baal te. Ka udwaro mondo utony to koro tamre uru richo, ka udwaro mondo utony to koro yie uru Nyasaye e Nyasaye. Ka udwaro mondo utony to makuru jonabi mag Baal, makuru chunje mag lweny, makuru chunje mag kuno, makuru chunje mag chode, makuru chunje mag recho matamo Nyasaye kijal bedo jakoru, makuru chunje makodhi nyal mamiyo kunyal dhi maber. Ka unu Nyasaye en Nyasaye kendo useluonga ni Jehova kendo useneno tekone, to koro makuru jonabi mag Baal te. Mano biro kelo miyo ng'ato tony, mano biro miyo ng'ato dhi maber, mano biro miyo ng'ato ne bad Nyasaye. E kinde machal kama en kinde ma ng'ama manyo Nyasaye, en ng'ama biro yie ne ento en gi nyaone, en ng'ama biro yie ne ento en kod remne, en ng'ama biro yie no dwaro ni Nyasaye otimne ng'wono, en ng'ama biro yie no se sandre moromo, odwa neno teko Nyasaye, odwa neno ng'wono Nyasaye. En ng'ama biro yie ni gima dhi mbele dalane, gima dhi mbele familia ne, gima dhi mbele Yohande okumore. En ng'ama biro yie na kata ka nitie gima notimno ohala to gino kawuono pok orit maber. Mama wacho malongo niya, ne gilamo Nyasaye, ne gitimo misango ni Nyasaye, ne gichiwo ngimagi e lwet Nyasaye. Joweto winjo kendo janeno mara, e kinde ma wantieni, e kinde ma siasa omake pinyni, e kinde mwachome yieroni, e kinde ma luoro make dhanoni, en kinde milame Nyasaye, en kinde mikwede richo, en kinde midokie kuom Nyasaye. Adwa mondo alam go dhako moro, adwa mondo alam kod dichuo moro, adwa mondo alam go nyako moro, adwa mondo alam kod jal moro mowacho odwa mondo Timo Hikruok mondo Nyasaye oting'e malo, mondo Nyasaye ochier ohande, mondo Nyasaye ochier familia ne, mondo Nyasaye ochier gik mopango timo. Oyie chiwre lwet Nyasaye mondo Nyasaye otimne ng'wono, oyie chiwre lwet Nyasaye mondo Nyasaye okech ngimane, oyie chiwre lwet Nyasaye mondo Nyasaye amalo. Osewinjo kochandre moromo, ta wach biro mondo wachni ni Nyasaye dwaro jal moro moyie mondo ikore, moyie mondo dogo piny, moseneno ka gik mosekale oko bene. Jalno ema dwa mondo alam go Nyasaye, jal mawinjo e chunye ka gima dhi mbele dalagi, gima dhi mbele kenyne, gima dhi mbele kuom nyithinde. Oyie kawo thuolo mondo lam Nyasaye nikech nyithinde, oyie tuonore nikech nyithinde, oyie timore nono kata kodoko nokalo matek nikech nyithinde. Odwa mondo ikre mondo Nyasaye otimne
ne nguono adwa mondo alam kod jalno kende ma kama nitie ma kama ka TV marino jalno kende ma kama nitie ma kama ka gaga chonge piny jalno kende ma kama nitie okula kula wi mondo walam kod Nyasaye ma Nyasach hono Nyasaye ma Nyasach nyalo Nyasaye ma Nyasach kech Nyasaye ma nyalo timo ne nguono Nyasaye ma nyalo bedo jakore Nyasaye ma nyalo gole e tim manadi mar ringruok mosesando ngimane jamowacho ni jakuo biro mondo kwal jakuo biro mondo oketh to mondo oneg to Yesu wacho ni asebiro mondo amiu ngima kendo ngima moromo chuth kata kodoko nwach misekale e kinde machalo kama e nwach misetek kata kodoko ni setemo rito to pok ineno Nyasaye wacho mondo awachnu nochikowa en owuon kane ichako higani nobiro timonwa ng'wono adwa mondo alam kod Nyasaye manyalo kecho ngimani adwa mondo alam kod Nyasaye manyalo mako lweti adwa mondo alam kod Nyasaye manyalo chung kodi adwa mondo alam kod Nyasaye manyalo animalo Nyasaye in jadira Nyasaye in jakech Nyasaye in jang'wono ni nyisa mondo nyisi ni ikri mondo chier jogi kendo iseneno kech magisekale iseneno dhier magisekale iseneno tuoche magisekale iseneno weche magisekale to jal momako TV no jal mogo chonge pinyno jal mo umo wiye pinyno jalo serito kuomi makmana no sekale matek to Nyasaye in Nyasaye kani nyalo uruto Daudi kane ni otodo kata jal mani otodo ni inyalo gole otodo sani Daudi wacho goge won ne gima mor ruoth Nyasaye no winjo ywakna kata jal ni nyalo winjo ywakne nyalo gola yotodo mokete ikidi ruoth alando sani ne jal mani go manen chongeno igole yotodo tikete ikidi kendi keto wer manyien e ngimane wer manyien ma en gweth wer manyien ma en mor wer manyien ma en ngima wer manyien ikete dhoge oduro timo nendi ni nyocho kale tuo tisechange sani nyocho kale dhier to seneno gweth ni sani ohande nyocho no podho tisechungo hande sani ma en kinde mitinge jogi malo Nyasaye timne ng'wono Nyasaye timne kech Nyasaye miye ng'wono mondo nyingi onwang' duong' agoero kamano Nyasaye nikech ok ibi jwang'e weko chungi e chonge to chung kod neno weko chungi e chonge to chung kod yie weko chungi e chonge to chung kod loch Nyasaye jok matuo chang gi sani mondo wuogi e chonge koluongi ni Jehova nikech mano nying manyiso ni gima diloi onge kata kodoko na dwino osebiro momiye wichkuot Nyasaye timone ng'wono we nyingi onwang' duong' kod loch Rotha chiwo Lolwe TV lweti e kinde machalo kama par station ni Nyasaye kinde machalo kama par jotelo kod jotich duto mag Lolwe TV ka mondo nyingi onwang' duong' achiwo Kenya lweti e kinde mwachome yiero ni Nyasaye mantie ma ok lokre wachiwo Kenya lweti Nyasaye chung kod Kenya mi Kenya kwe ma piny ok nyal miye Nyasaye bed jakorwa par Josaye president wa Uhuru Muigai Kenyatta par Raila Amolo Odinga par William Samoei Ruto Nyasaye jomo chung duto Nyasaye kinde machalo kama mak dhogi kod migi rieko mondo giwach weche makare mariwo Kenya Nyasaye kinde machalo kama migi chuny ma bolruok mondo Kenya obed achiel walamo na achiel mar Kenya walamo ni kwe mar Kenya walamo ni Kenya mondo wane badi maduong' nikech in Nyasaye eminyalo umo Kenya ruoth wabolre lweti kendo waluongi ni Jehova we mondo bednwa Jehova nikech Nyasaye in jadiera onge gima rach mabiro timore piny ma Kenya e kinde machalo kama wago erokamano nikech isechango Kenya kendo isemiyo Kenya kwe we nyingi onwang' duong' kod loch e piny Ngeso majawar amen winjo kendo janeno mara chunya gon Nyasaye erokamano ahinya mane wuoyo kodwan Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church na wacho na wangra Nairobi ka piny ma Dandora Phase 4 to Kare Supermarket kanyim kama antie Nyasaye omiyo ng'wono ka in kod wach momidwan walami kod Nyasaye go na sim namba na 0722 115714 0722 115714 kata 0733 736040 0733 736040 namba na screen ka Omondi go na sim ena wangachi samoro in wangachi kanisa ibiri kanisa to walam kod Nyasaye kita penjo moro ko kamano to Nyasaye ogwedhi waromo chieng' tich ariyo shalom shalom shalom